Owinja maber. Mokwongo, Kenya kama wantie sani, kiyie nanya tiyo gi Kisungu matin. Ok wan gi political crisis. Wan gi economic crisis. Tabu man Kenya en mar uchumi. Nikech bech ngima ni malo, nyithindo ok yud tije, osuru nyaka dhi malo, wan gi gope mang'eny, kaeto mibadhi be obedo mang'eny. Mae e gima okelo tabu mar Kenya. To gigi ok ochakre sani, gin gik mosebedo ka nitie ga higni mosekadho gi. Koro gima nyocha otimore ni finance bill cha kane okele ne en gi weche maricho e iye kabisa ma jopiny nopingo, kata wan wabunge ne wadhi mwalokogi ei od bura kacha. To gini nowang'o i ji. To gimineno matimre Kenya ka sani ok en nikech en finance bill. En nikech higni mang'eny ma Kenya osebedo ka ok mi ji nafas mar bedo gi ngima maber. En gima ok ochakre sani. Koro kama wantie sani kaka Kenya, kineno weche mag katiba, wan gi katiba maber, wan gi institutions mabecho, wan gi siasa maber. Gima otamowa timo kaka jo Kenya en gima iwacho gi dho Kisungu ni deliver the economic promise mar uhuru marwa. Pok waloso mwandu ma jo Kenya ng'ato nyalo chiemo didek, nyathi nyalo dhi skul, nyathi nyalo tieko skul mayud tich, mine nyalo dhi osiptal makonyre maber. Mae tabu mantie e Kenya. To en tabu ma oingo josiasa. In fact, ok en tabu ma josiasa mowinjore bed ni wuoye. En tabu mowinjore yaw malach mondo ji te ma jo Kenya obed piny mondo one kaka wuoyo manyalo loso tijni. Nikech mae e gima timore Kenya ka. An mano e kaka anene. Ang'e ni Beatrice nitiere gima idwa medo, kata kamano adwa ni wadhi mbele kod twak marwa. Waseng'iyo ni koro piny Kenya nitiere kama chalo nade. Kaluwore ni uduto wanyalo wacho ni nitiere pek mang'eny ahinya ma jo Kenya kale gi sani ma koro nyalo miyo rowere osebedo ka wacho ni koro we wawuog oko mar mondo mi wang'any. Kata kamano wang'e ni chieng' tich abich mano ma jumani, jatend piny Kenya William Ruto ne owalo batch ma mokwongo kata tielo mokwongo mag jogo mabiro bedo ka pong'o lemo mago mag jotend migepe pacho kae. Wantiere kod jal mane osebedo jatend migawo mane migawo mar arita Kithure Kindiki, wantiere kod Adan Duale ma kendo dok mane migawo mar lweny, wantiere kod Davis Chirchir sani koro okete migawo mochung' ne wechego mag apeyni, wantiere kod